samoro kendo ka mineno gi kar ka vyama dogo gi Junet wachang'o kisome Junet wacho kacha maber ni vyama dogo gi ok gidwa winjo chama mwawuoye region ma koro wantie sani gin chama ariyo gin UDA motelnegi His Excellency Dr. William Samoei Ruto to gi ODM main party leader margi youthful leader Dr. Abdul Odhiambo. Now kewang'iyo history mar this thing en ni gima mokwongo adwoko ne jo ODM erokamano nikech jo ODM gi yie ni tam mar ariyo mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto gisegoyo tik. Mano endo en gima ber ahinya manyalo dwoko ne jo ODM kamoro amora ma gintie erokamano. Mar ariyo en ni ing'eyo kaka kaluo noti ma kaluo kanoti chon noti ni makarwa ma ng'ama chielo ma wane jo kaka jo UDA gi wane mane dalo moko chon ne wan chama dogo. But I'm very glad ni we are now being recognized as a very important party in the region mar Luo Nyanza, courtesy of His Excellency Dr. William Samoei Ruto to gi limbe mosebedo kolemowa godo pile ka pile manyiso ni en kodwa achiel chama ne ni orwako godo jowa kendo wan bende ma wan iye kanyo wa feel ni kare koro jateno ni endi orwako joluo. Now with the confession mar Junet ok en gimoro malich ahinya nikech that is the reality. Ok ane gima opogore gima Junet nade owacho ni king'iyo kaka koro sani wantiere Luo Nyanza gin chama sadi ariyo koro chama ariyo gi en UDA gi ODM moko gi endi bende nitiere to ibiro winj in fact sani mondo mi kata wan mane wachung' mokalo chama samoro ni wachung' kata gi independent go kidhi winjo idhi na winjo chama mar UDA gi ODM to gima mora ni chien ka chande jatend piny owacho jatendwa mar UDA His Excellency Dr. William Samoei Ruto nosekita yanga ni piem midhi tim mar chama gi ma kama ODM gi UDA nitiere kaka koro Junet wacho ni en piem mar friendly fire ni kae to jowa mabeto nodhi e piem motegno kendo tiyo ne sirikal motegno ma re-election oyudore gin bende kata ka ok idhi e chama mano kawie no endo idhi pod ni lemo morang'oa e sirikal. Matiende nyaka sani wach ma osebedo kata kilieko kinde mokalo mano mar zoning nyabedo ni en gimoro makoro ka ose okapu zoning poka winjo kama exception kichana sedhi awacho duond party leader marwa poka winjo kama wacho nitie zoning osewacho mane wadhi timo friendly fire to kane wadhi e state house kaka jok mane oshow interest mag vying camp 2027 no nyiso niya kamora amora idhi ma jogi nyalo dwa chung'e dhi chung ok ma jatend piny Kenya ya county ma Homa Bay kar kae korka in kendi twak mantiere e ground pok winjo moro amora ka ng'ato lieko ni ero kapo nono duon bura ma dominant mosebedo kanyo ka en ODM nyalo chano geng'o kar gi mondo mi gidong gi mar ne wase rule out ni wach mar geng'o no nyiso ni onge gi goteku e ground mano na wach kendo pura no kaka wuono ni ng'at mani goteku e ground ichal winyo mochunge wi yien to le ni tie yien ka lego yien to in ga dier gi buombi len yien no kata gore piny idhi fuyi kama chiel so magi gin gik ma ok nyal bedo mayot nikech wadwaro ji and ing'eyo ni kata mana out of turnout mosebedo ka timore chien kacha ne timore nikech samoro ne jok moko ting' bad gi joma ji ok timo nade joma ji ok ohero ma sani endi Ruto ne water gi ata malo 80 kadhi mbele mondo wayud ata malo 80 kadhi mbele ni en ni kwa chungi Cleophas ja ODM ta ja UDA joge obi ogo kura joga obi ogo kura jidhi go kura wang' ni ma turnout ma Luo Nyanza ka ok ochopo 95% dugi peja iluonga studio ka ipeja nyakura moge jwang' mano wach mantie kanyo otima na koda karanyisi podo ka dhi chung'